Dalawa jopiny ok adwa ni mondo anyisra kata ni mar Ozoom kapeta noseng'iewo gari mapiodhe gi gache. Mar Ozoom kapeta ema nokunyo bugo mag soda mokel soda moole masani soda ituome aoche. Ok adwa ni anyisra. Sani abedo ka gi nyidende ariyo. Achiel iluongo ni Eunice. Achiel iluongo ni ng'a? In e credit. Mari iluongo ni Fuliza. Ok adwa ni mondo anyisra jopiny kata ni ng'iewo negi chiemo ni an gi pesa ni koro ang'iewo negi. Ok adwa ni anyisa diere kineno ma en ang'ada ng'ade nywande gi chae. To anyway an Ozoom kapita ok adwa ni anyisa gik masetimo ne ji. Adiri asenyaka miyo dayo mosiling 5 modhi ong'iewo go magadi to pok alando ne kata ng'ato. Pok anyiso ng'ato. Tasekawo ting' jo center duto te mana miyo ng'ato chumbi masiling 5 ng'ama selando ne onge. Nyako mineno mondisore kani ang'eni jopiny unene to kik chunyu gombe nikech kata ng'ama obedo bathe ni be gombe. Koro kik chunyu gombe nya. Eunice in gi gima inyalo kono jopiny. Ni Fuliza nyalo wuoyo. Nikech ma this Fuliza M-Pesa ma kirwako pesa to jese ka ochuth. Koro go jopiny mondo nene akiti kaka waloso moko. Apigi duone nyiro. Ine Fuliza. Mane luongo ni this Fuliza M-Pesa ma kirwako pesa to pesa osedhi chuth mok chak bandh change. Ne ka kit kaka del kiloso tibete mesa. Irikori ne bede mesa. Nyaka kori ne. In ng'ama dichuo mowinjo nyingno tafadhali jipanga koponi utamani lakini jipanga kwanza ndio utamani. Winya.